Machiegni kendo nyako Ramogi jokanyo ma komiti mar riwruok mar Nyumba Kumi machon koro wacho ni thoe ma Shakahola ni nyalo geng' ponono ni arita mar Nyumba Kumi ne pod ni nyime e kinde ma masirano nochako timore. Jakom mar komiti mar ochung'ne Nyumba Kumi e pachoka wacho ni piny owacho nochungo siro Nyumba Kumi e higa mar 2018 gima nomiyo chenrono opodho. Komiti mar senet manochuogi mar nono thoe ma Shakahola kawuono ne dayo dho aput manotelo ne rango arita mar gwenge mong'ere ni Nyumba Kumi. Kane gin e nyim komiti no mane gin jotelo mag aput mag Nyumba Kumi oseyo piny owacho kuom miyo gi sir moromo kod miyo gi omenda mar chopo kare moko kuom paro mane gigolo e wi arita mar gwenge. When we left almost unceremoniously in November 2018, then the system seemed to start breaking down. There was no center to hold it together. And therefore, the 4 pillars of prevention, problem solving, partnership, and productive action, and the reporting system that our chair has explained. So when that broke down, then a lot of information was suppressed. Komiti mar senet motelie kod Senator Danson Mugatana ne dwaro ng'eyo gimomiyo onge ng'ata e gweng'no kamoting'o nyaka ruodhi kod jolupgi manogo lipot mag thoe ma Shakahola. Strongly recommend the re-establishment of this system of community policing so that hopefully it will prevent future extreme religious activities and even maybe report what is going on, because Shakahola may just be one of the things. There could be other Shakaholas happening quietly and we are not aware. Mane en jakom mar riwruoge mag Nyumba Kumi nolero ne gintiere kod achiedh nade maka kod kacha mane monogi timo tijgi e yo makare. The police who are entrusted with security relied predominantly on arrests. Once you arrest, that is the end of everything. 2, there were no credible partnerships with the public. There was lack of transparency and accountability in the police system. Komiti mar senet bende nogorom kod apisas mag arita mang'weyo maling'ling kod apisas mag okwach kich ma nokotimore kaluwore kod adech ma DCI kod NIS nowacho ni ne nitie godo. Nyaka sani kwan ji mosewito ngimagi Shakahola ochopo ji 338. Kawuok kanyo e kaunti ma Kilifi to wadhi nyaka e kaunti ma Kisii kama doho ma Kisii oyudo Dan Sagini kod jomoko